mara ne podi kete kae chenro mara mbaka oromo wamedo rango ka midhiero ma jopuonj osebedo kae ka kadhe achiel kachiel wan ka kod jopuonj ariyo kachalo koda ka jagoro mano emiga mano ban kupet ma Homa Bay mano wantie kanyo kod Stephen Yogo mabendo wamedo twak godo ka achiel kachiel nyaka sani. Felix, TSC report yango ni atamalo moheo 50 mago mag jopuonj mag JSS nitiere primary school to gin trained mondo mi handle secondary school content. Ere kaka mae medo ndhadhu ne somo kata medo lony e somo pogore ma isomo karka? Erokamano Cleophas. Gimi wacho no osebedo challenge kendo osebedo ywaruok maduong' e kind jopuonj mosomo P1 kod jopuonj ma otiegore mondo mi opuonj secondary school. Jopuonj P1 kaluwore gi subjects mipuonjo e junior secondary school. An owuon ajapuonj mar JSS, lakini gima nyalo wacho en ni JSS owinjore ni jopuonj manosomo P1 noningo bedni ema bedo deployed e skundegi, ema bedo employed e skundegi. Japuonj mosomo P1 en japuonj ma osomo subjects te mipuonjo kacha. Tiyudo ka japuonj mar secondary school kaka jagoro osewacho cha, en gi specialization, en ng'ama yudo kosomo subject ariyo. Ng'ato notimo geography business, mane specialization mare. Tiende ni en mana gi lony moromo e puonjo geography gi business studies. Kidwa kelo japuonj ni e junior secondary school ka, koro ni mondo puonj integrated science, mondo opuonj mathematics, iyudo ka obedo challenge maduong' kabisa. In fact, anyalo wacho ni nyaka gie sani, the approach ma samoro sirikal osekao mar employment mar jopuonj e JSS, anyalo wacho ni ok osebedo maber. Nitie jopuonj P1 mang'eny oko ka. Kendo in fact, atamalo mang'eny mar jopuonj mapok ondiki gin jopuonj mar P1. To gin jopuonj motiegore kendo manigi lony mar puonjo subjects manitiere e junior secondary school kacha. Koro aneno ni balance moro ningo bede. Nitie somo subjects moko ma bende big specialization ma jopuonj ma otiegore ne secondary osomo. Jopuonj mobedo employed kacha mano otiegore ne secondary oningo migi mana subjects ma are in line gigi magisomo. Kaeto subjects moko ma chalo kaka integrated science, wan kacha gi social studies pod nitie nyaka sani. Aneno ni mondo jopuonj mag P1 bende mondo koro ndiki moko odhi opuonji e junior secondary. Nikech aneno ka jopuonj mag secondary school lony moro malong'o magin go e puonjo subjects mamoko e junior kacha tin, miyo seche moko nyalo wacho ni quality mar somo nyaka gie saa mwawuoyene ok ober ahinya, Cleophas. Koro aneno ni nyaka gie sani tiegruok jopuonj gi be ok otiege CBC. Sirikal pok oketonwa chenro maber mar training mwanyalo bedo trained mondo wawinj CBC ni e yo makare. Thothwa ni sikul kacha wapuonjo, lakini ok iwinj gini ahinya. Tiegruok malong'o mosemiwa onge.